James Opondo. Riwruok mar jodong Suba e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti no mondo ogo siasa mar kwe ka gikwedo siasa mar tulo ma osenenore e kaunti ma Migori e kinde mar ndalo ariyo ma okalo kind jaod bura ma Suna West Peter Masara kod gavana ma Migori Ochilo Ayath kod jodong Suba gi ka otelegi kod ker mar Suba Japheth Riogi wacho ni koko mar siasa ma osenenore e kaunti ma Migori kelo wichkuot ne kaunti ma Migori. Riogi wacho ni rawere mathoth osehinyore nikech tulo mar siasa e kaunti ma Migori ka gombo margi en ni jotelo mag siasa ogo siasa mar kwe. Jodong Suna bende okwedo koko machal kama. Kodgi ginyiso ni gima gilaro maduong' en mani nikech sama gidhini gitiyo gi nyithindgi oling to kare kae ni dhaw dag gikwong gidhaw gi ji ariyo gi mondi ginyisire teko moloyo kar dhi kuonde kuyo. Kiswahili nowacho ni fahari wawili wakipigana nyasi ndiye naumia. To sama gigore no raia wani mowinjo marach nikech nadhi eliel ai ka tiendo tur nadhi eliel ai kan gilero mama no dhi eliel o ai ka material mage manodhi go tore koro man to nyiso dongruok maneno koro gima gilaro jogi duto gini joge na to miyo na kwayo kwe kata kopo nono ni nitie gima gilaro to mondo wang'e nikech gima gilaro ji ariyo kende ok nyal nego piny ngima. Lero mar ji ariyo kendi pani ji adi mano winyore liende no ji adi mano dhi gi rem ji adi mano dhi gi luoro wich kuot maduong' manenore kamoro amora to timore nikech ji ariyo gima jogi laro pok wang'eyo. Kwa timo koko to kata gima ber nyalo kadho ma ok nyal konyo Migori ka. Koro akwayo ji ariyo gi Mubunge to gi gavana marwa kuonde ma gidhie duto walando ni gidhi giwuo mana gi kwe. Ok wadwa neno remo, wadwaro ni ji obed gi kwe. Wadwaro ni vijende obed joma beyo ginie leaders makoro wadhi wene gi tich. To piny rito gi kwe. Serikal be irito gi kwe. Kwe kende mwadwaro wa joma mine. Tiede maburo kata mne liendo watna moti maginogo nyal ringo. Nitiere nyaka joma tuo mabe nyaka biyik ng'atwa monindo ma nyaka gibie kendo gin gi haki. Tiyo ka joma gi obiro to jo siasa biro gi kijende mang'eny goting'o ludhe kendo gilawo ji liete gi go bunde gilawre apano ko gima ber ahinya. Waywaguru jowa gi kwe wamiyo jowa motho respect.